Ramogi Juang kawarito mondo mi wayuda sigana makamano weche mag penj pod yado kan japuonjre moro manye ikore ne dhi timo penj mara klas 12 KCSE koro mano e county Homa Bay ne owito ngimane e yo magalagala. Thuolo machuok bang' kane osekonyore kar od thieth no maduong' mar Homa Bay okinyi manyoro. Velma Anita Achieng' ma jahigni 19 nyo owito ngimane bang' nyuolo nyathi mawuowi mabende nokalo e yor yeng'o kata operations e osiptal no. Japuonjre no manyocha ikore ne penj sikund sekondar ma Nyajanja mantiere Rangwe ne oromo gi tho mare e yo makoch ka familia mare koro seyo jochiw thieth kuom rem miye kony mowinjore kar thieth makamano. Tendo osiptal ma Homa Bay bende olero chal mar wach e wi tho mar nyadendino. Mondo sign ito nyathie pala min Velma sign koro ni ngat mabi itere pala Velma to ndanenda ngat mabi itere pala Velma to ndanenda ndo sagi yatena unyathie nyathina ni mucha thindito ni watere ka gitire nyathie pala so chiko nyathie ser ka nyathie nyathie otho nyathie mabi timo penj ka daktari wuok ne nindo to nyathie to itere pala Homa Bay gi nyathie de onge no bedo admitted e hospital ka tarika 26 nyocha godhiambo ka en gi signs mag nyuol koro kano pime to noyudo ka koro kadne labor ochakore to kete bobedo koro ning'iye bang' seche 4 kaka ing'iyo mine moko to nochako ko progress maber to bang'e around nyoro around sabich to sabiro ka noyudo ka koro dong fugo koro kiaore ka konego beni yaore ba daktache manitie kanyo decide koro okonya nyuol nikech nyathino ne chal ni duong' to otere theater saa 7 otieno manyoro bogol nyathi mawuoyi ma ja kila 3 gi gram 600 nyathino owuok maber miyo bende nowuok e theater operation gi information mantiyo ka miyo owuok e theater kaber to bang'e eka nochako complain nen gi rem kuma no yang'e no to miyo yedhe mag rem to bang' seche moko ariyo to gineno ka koro chapni ok en comfortable kitanda ka nopim pressure to yud ka pressure dok piny daktache manitie kanyo temo duoko pressure no malo to no ki succeed in fact bang' dakika 30 kamae to Velma no lose ngimane. En mos ahinya maorone anyuola mar japuonjre manowito ngimane odiochieng' manyoro. Mana sigana manokoni maga ikruok kata ne chakruok mag penje kuonde mopogore opogore pacho kaka tend sikul kata tend migaono mar somo kod arita medo jiwo ni onge chochi moro amora madhi bedo e kindego ka koro sani gwenge mopogore opogore ochako penyno mano mar KPSEA kod mano mar KCPE odiochieng' manyoro. Wycliffe Oko nigi ler mathoth. Okinyi mang'ich mar chieng' wuok tich jodito e piny owacho tend arita pisas mag somo kod jopuonj ne omondo mar rwako penj madongo ma klas 6 KPSEA kod klas 8 KCPE. Chenro no mane ondiko historia tok nywando jopuonjre moloyo 2.5 milion matimo penj kinde achiel ne oyaw ayanga kod jotelo mopogore opogore e thurka. E kaunti ma Kisumu, chenro mar keyo otese mag penj ne ochakore kar saa 12 okinyi kane otelie kod jatend migao Salim Mvurya. We are here now at Maseno Mixed Primary School. We have also been to Maseno Girls, and I want to confirm that the integrity of the exam is very, very intact. E kaunti ma Migori, jalup kamishona e sub-county Masuna East Benson Karani ne otelo ne chenro mar yawo otese mag penj ka owacho ni giseketo kenge moromo mabiro neno ni penj ochung'ne kendo ritgi makare maonge chochni kata matin. We have given firm instruction to our officers to deal with anyone who may pose threats to peace and security during this time. We are also requesting our religious leaders, entertainment groups, and joints, and any other persons to be considerate and ensure activities that may disrupt our candidates as they sit for the examinations, as well as during the evenings as they revise, are carried out without raising a lot of noise. Chenro go bende ne odhi nyime e kaunti ma Siaya ka chenro mag yawo otese mag penj ne obagi e apisi mar kamishona e kaunti no Jim Njoka kapok ne okegi e kuonde timo penj. Njoka ogolo siem ne achudhe machano rocho chenro mag penj go ni gibiro moto e badgi. All of us are individually
and collectively responsible for the success administration of the exams. However, if there is any malpractice in any center, the DCI, the National Intelligence Service, we are not going to start investigating from very far. We will start with the center managers, where the examination, who are the custodians of the examinations at the examination center. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan mane otelo yao kontena mar penj e kaunti ma Homa Bay bende ne oyango ni giseketo chenro makare mar neno ni penj odhi nyime e yo makare ka okoni skunde mayudore e chula ma opogore bende e kaunti no ok bidong oko ka ojiwo jopuonjre mondo kik bed gi luoro moro amora. A total of 37,868 candidates in public schools are taking KCPE examinations. All the examination centers have been given adequate security and also the necessary transport arrangements have been conducted. Penj go chano dhi nyime nyaka tarik 30 ka jopuonjre mag klas 6 chano goyo oriti ne chenro mag somo machon e kinde ma jopuonjre mag klas 8 geno nyono klas 9 e wuodh ngimagi mag somo. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Haya, pod wakwayo mana yo maber ne jopuonjre mano chako penj kuonde mopogore mago mag jo grade 6 kod mano mag jo klas 8 penjo mar KPSEA kod mano mar KCPE. Kama chielo wadhi e kaunti ma Mombasa kod Ramogi Jwang kuno jopuonjre milion 1.3 manie grade mar 6 e sikunde mopogore pacho kae bende kono chako penja yanga mago penj mar mano chako duchieng manyoro mideno ni KPSEA to kata obedo ni jopuonjre go bende geno ni biro dok e sikul ka geo sikul tarik 23 Januari ga manyien poko yangore ni gibiro goyo tach e sikunde mag sekondar koso gibiro dong mana kama gintiere mane sikul no mar primary to kaka jafo mar Mombasa Joja Oko lero piny owacho koni giikore mag rwako gi kamoro amora e kinde sikunde mag sekondar kata mano mag primary. Wawinjane kaka wachal. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne otelo ne chenro mar yawo kalatase mag penj mag jopuonjre manie grade mar 6 kaachiel kod mago manie klas 8 e kaunti ma Mombasa. Today, the 28th of November 2022, we are starting the national exams, KCPE and KPSEA in Tioro country. Ma e thuolo mokwongo ma jopuonjre mag grade 6 time penj margi maduong' e bwo lony mar CBC ka kwan gi ne oyangore ni thoth moloyo jopuonjre mag klas 8 ma bende gitimo go penj wang' achiel. We have 1,287,597 who will be sitting their Kenya primary school assessment. Onge mar ler ewi sikunde ma jopuonjre go mag grade 7 kata junior secondary biro jotie higa manyien bang' yawo sikul pod chando pa jonyuol mathoth ka jatend migawo no koni girito duoko ma ibiro chiw gi duol manyocho chuogi mar kawo pach jopiny ewi wach lony mar somo mar CBC. Ngine wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba wataweza kuwasilisha ile ripoti yao ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wa Kenya ili wa Kenya waweza kujua watoto wa grade 7 watakuwa kwa primary au kwa secondary. Jatelo no ne kata kamano koni gisetimo ikruok makare sikunde go duto omiyo jiwo jonyuol machunygi goyo kibikibi mondo miyo hore mana mos. The kind of arrangement that we have made in primary or secondary, we have now facilities where grade 7 will be domiciled. No, it will not be too late because that announcement is coming, as I've said, any time in the first week of December. And whatever anxiety we have as parents, it will be settled. And soon enough, they are going to know where the young ones will be domiciled, whether in primary or secondary. That announcement is coming very soon. Tony Mar en penj mitimo e thuolo mokwongo, jatend migawo no ne bende okoni chenro magiketo en neno ni penj chopo ne jopuonjre duto wang' achiel kendo itimogi e yor ler maonge kuo. Tumepanga hata sehemu zingine ambaye asingeweza kufikika kwa sababu ya vile hali iko, vile tumepanga mahelikopta. We have made the necessary preparation. We have now personnel, invigilators and the supervisors and the center managers. And the center managers, supervisors and the invigilators were taken through a process where
each and every one of them was made to understand what he or she is supposed to do this day. Penjno mane ochakore kawuono gi somo mar kwano, English kaachiel kod composition ibiro time thuolo mar ndalo 3 kaito jopuonjre dhi e yueyo ka girito duoko mar yawo sikul tarik 23 Januar higa manyien. The information I've gotten so far from each and every center, particularly our 493 distribution centers, is that all is going on well. Bang penj mar klas 8 kaachiel kod mano mar grade 6 chakore ayange odiochieng' ma kawuono ni, piny owacho koro ni kod geno ni kamati mano yiedhi manono weche mag CBC biro chiwe ler koda klas 7 biro bedo e secondary kata primary. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ya George Aoko. Kamachielo, piny Kenya ochiwore mar neno ni kwe manimba oduogo e piny Democratic Republic of Congo, kama bende owacho ni kinde gi kweth matama ma otisi ni M23 oyawo lweny gi jolweny ma DRC. Jatend piny Kenya William Ruto osingo ni Kenya biro tiyo gi yore ma nyalore mano mar jiwo kwe e pinyno. Romono ma jiwo kwe mar DRC ne oyuore kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jatelo mamoko mawuok e Afrika ma ugwe. Eric Owenga nigi ler mathoth. Nen romo mar adek ma obagi bore Nairobi, romo mar lalruok ewi kwe ma piny Democratic Republic of Congo DRC. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta emosobedo opara manyime e jiwo kwe makamano. Kawuono ne jatend piny William Ruto orore gi jotelo mamoko e twak ewi tulo madhi nyime e alwora mago ma piny Congo. E lalruok margi gisingo medo keto mahino e manyo kwe ne oganda jo DRC. Kenya reiterates its unflinching support for efforts that support diplomatic and necessary military solutions to the effective restoration of sustainable peace and stability in DRC. We emphasize that regional peace and security remains our collective enterprise. Specifically for Kenya, Romono bende no yuorie gi jotend pinje mamoko mag Afrika ma ugwe kata East Africa Community kaka Paul Kagame ma Rwanda, Yoweri Kaguta ma Uganda, nyaka Felix Tshisekedi mane otwak e yombui. The dialogue should be preceded by ceasefire and disengagement of forces where there is fighting. The peaceful solution should be the outcome of that dialogue. But the victim communities and the refugees should also be consulted. There are 480,000 Congolese refugees in Uganda. And I was telling you that Uganda is the richest country in refugees in Africa. The primary reason for this persistent crisis is the failure to implement the many agreements that have been reached at various levels and at different times in past years. I most sincerely believe that this time around, these efforts are going to bear good results. Piny Kenya en achiel kuom pinje mamoko mag East Africa Community ma ose oro jolweny mondo odhi oket kwe e pinyno. Because peace is important to Kenya, to DRC, to our region. President Kenyatta has done a wonderful job as he facilitates this process because collectively as a country we value peace. To achieve the following objectives: to identify firstly the political process and institutional reforms necessary to create an environment conducive for the disarmament of armed groups at regional, national, and provincial level. Secondly, to consolidate support and active participation of communities in the disarmament, demobilization, reintegration, and community stabilization program, and address the political and institutional requirements for reintegration of armed groups into the communities. Nyaka sani kweth mag M23 ma oyawo lweny gi jolweny mag DRC osebedo ka sundo twak monywando ji duto kaka okang' mar keto ler ewi midhiero ma okwako pinyno.
Tulogo bende osemiyo moko kuom jopiny DRC owito ngimagi kama moko buora oseringo miechegi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, kowuok e weche makamago mag chwalo kwe kata ka giromo kanyo kama chielo kanyo, kweth mar Azimio to wacho nade? Kweth mar Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, biro bago romo mago mag jood bura mag jokanyo mag riwruog siasa makamano ka jo siasa mane oyiere bwo Azimio igeno ni biro chopo e romo mabende ibiro tele kod ogai mar Azimio Raila Odinga, Mikai Martha Karua kaachiel kod Kalonzo Musyoka. The grave matter of GMOs and the alleged plans to import GMO maize by the government, the matter of insecurity. As a first practical step, we have resolved to convene the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party parliamentary group meeting tomorrow, Tuesday, the 29th of November 2022. Ineno ka jogi osenyorowa gi weche mang'eny. Ne waya e yiero ne pod wamiyo jopiny thuolo mondo oyue ka wang'iyo go ni to paro mane mabiro biro mbele to jogo thung'a gi wach ma commissioners ma yandi ncha tiyo e IBC ma ok jowa magi o commissioners wa magi commissioners ma Kenya to giketo mafuanda kuomwa ka giriwo wago. Koro weche gi endi chunowa ni nyaka waluong budho kanyachiel kaka oganda mar Azimio mondo wabed gi tuoche achiel, mondo wabed gi paro achiel. Nyakoro moge jwang kokoro nyaka kanye makoro watieko goche manyeno kinyi maka onago nero kamano kombedo kodwa ote mawuore Facebook kacha en Ramogi TV @1 mano ya hashtag mantiere kacha Twitter Facebook kamora mora hashtag nyalo tiye en mana mano Ramogi TV @1 ok en @sign en Ramogi TV alafu ndiko AT1 poch gi pak Ramogi TV gi jogo duto in janeno mara mar Ramogi TV thuolo ni duto kisebedo kodwa wago niero kamano mabiro nonro magazet wadantiere ka adhi mane studio mar ariyo kachopo kacha adhi tuda kod Joyce Oduor ka wakelo ni nonro mar gazet oriti masani. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika en mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiechieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
Mondo iyud skiza tune mar wendani, di mana star 8 1 1 star 3 4 3 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyionagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Mana kamano nyakora mugia juang' machiegni nonro mar gazeto kinyi makawuono nyinga Joyce Odur. Kaka pile wabedo kod thuolo mag lidho gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Wami siso mondi wuog oko inyiew gazet momori okinyi makawuono. Pod antiere kae kod Cleophas Oluocha. Osekelo ni weche manyien to koro wadwa lidho gazet. Cleophas machiegni nonro mar gazet. Erokamano inya Joyce. Weche anti makare podi wamedo dhialo higa achiel. Kawuono en odiochiengwa. Apira Ramogi TV at one. Akona maber ne ji duto mosebedo karka gi poti pak. En wach mamita inya kalore ni okoyot. Kinde ka kinde wuoth ka chaki wacho ni chako mos. To kirwako higa achiel ten mana moro mogundho. Kata kamano kwang'iyo gazet kawuono Cleophas weche mabende omipek. Kwachako kod gazet mar The Standard okinyi makawuono en kotudore kod kaka doho ne ochungo chenro mar kelo chiemo momede nyinyo e pacho kae. Mago maga GMO. Wach mabende sani koro iwacho kae, sani koro Linturi, jatend migao mar pur, mano Mithika Linturi. Owapono nopogore paro mokalo kod Moses Kuria ma en jatend migao mar ohala kuom yiene oduma makamago mar mondo mi obi odonje pacho kae. Mano e wach momipek, wach ni gazeti ma The Standard, mano e kind weche mamoko mantie mang'eny odiochieng' makono bende ka odhi thuolo mar rango, kata kamano wach mabende koro ntiere ite mar auchiel, mano mar gazeti ma The Standard. Koro Linturi owacho ni obedo tenge gi wach mane Moses Kuria wacho kotenore kod wach mar kelo GMO kata chiemo mede nyinyo e pacho kae. Doho koro chunge ni gigi duto nyaka winji maler, kose winji yo moro makare kokiwacho ni aya koro wayie kata wadagi chuth ni mondo mi kik ochopi. To kata sani iwacho ni en temporary, manyiso ni ochungi mana kuom thuolo moro matin kapod iwinjo weche gi mapod jomoko bende osechopo godo e doho ka kwedo okang' mane piny owacho kawo mar lieko ni koro gidakelo GMO e pacho kae. Wani nyaka sani kane oloso ka entiere kod jofuambo, en gimoro mabende oganda osebedo ka luwo ahinya. Iwacho ni nitie counties mapuro bando, kama gipure bando kacha gin bende gisewuok. Ng'e county mar Trans Nzoia, mano kod senator margi Masani, mano ma Trans Nzoia, mano Alan Chesang, bende osewuok oko mager ahinya ka wacho ni oyo wan gi teko mar pur kendo wanyalo yudo chiemo ma ok omede nyinyo kata mabiro e pacho kae, mana ka watiyo gi yo makare gi counties man gi teko mar golo chiemo machalo kama. To bende odiochieng' manyoro bende par ni Moses Kuria yande ochiwo siem kata yande obwogo jopur mabende yudore pacho kae. Nobwogo gi ni oduma maponono gi kano mar mondo mi giwuogo ko gigolo oduma makamago kuom thuolo mar seche 72 mar mondo mi oduma makamago bi e chiro. Ka kamano to gibiro yiene oduma momede nyinyo manosego e dhowath ma Mombasa mar mondo mi odonje chiro ma pacho ka. Kata kamano ne waneno ka Linturi koro ong'iso jopur mar mondo mi kik lu chik makamano. Ng'iso gi ni chik makamano ma yando golnegi kod Moses Kuria sani koro kik gilu
kaluore ni oduma makamago ok bidonje chiro kae kaluore kod kuma bende kata gino mabende do sewacho ni oduma makamago ok onego bed ni donjo e pacho. Wach makamano mipeka e itoboke mar 6 kanyo kuma joneno magwa nyalo some. Kama chelo bende yor burano ma Saboti mano Kaleba Misi bende gino mane okwayo kelo chiemo momede nyinyo pacho kae mano e yor bando gimoro amora ma gibedo ka gikelo dhibedo ka hinyo jopur ka ginyo jopur mano tiende ni e kinde gi duto ka gintiere karkacha gidhi chiwo mana gi chiwo makamano to twak makama bende koro jok modonjo i twak mago riwruok kata duolno mar governors mantiere piny Kenya mano Council of Governors COG kendo koro gima gichopo kacha to giwacho ni county ka county onego bede gi thuolo mar golo mwandu kachiel koda gigo ma oganda nyalo bedo kacha kachamo. Giseyo mager ahinya sirkal mar Kenya Kwanza mano ka giwacho kanyo ni gino mosebedo kanyo ka gitimo ni chiemo ma momede nyinyo kata bando makoro mede nyinyo mano mar jiemo onego bed ni bedo oko. Enyacho ni kama sirkal ochako ka nikech koro wach mar bando mar jiemo kata jiemo chiem jiemo mabiro nikech ok en kata bando kende odhi bire gik mopogore opogore. Iwacho nyabir ni chamo bando mana kaka noyudo jalony kae ngire Richard Oduor gino mano kono wa kinde mokalo ni kata bando ni inyalo mede nyinyo mag oganda imede mar ndengu kichamo bando ini iwone chamo bando moro ma obul kari ni ichamo nyoyo mobul momede nyaka dengu e kata kamano nyaka sani jolony e wechego mag science osebedo ka wacho ni chiemo go momede nyinyo ponono ok nyala hinyo ngima dhano. Kata kamano wach ni mar jiemo en wach monego bed ni medo tiege jo Kenya yo makare mar mondo mi ponono jo Kenya orwake jogo manyalo orwake yo makare ka bende chiemo go mabende omede nyinyo wacho ni kinde duto kata ka gibiro donjo e chiro mapachoka to nyaka bindikgi ni mae to GMO genetically modified organism omede iye kanyo mar mondo mi ng'ato kik nyanya chiemo hauyai mana kaka itime bende pinje maoko in kaka janyiepo in kaka jadak ng'ama chopo e chiro kata mondo nyiepi oket ni bando mar jiemo to oket ni bando ma opidhi e puodho cha moro malero ok ni gite ok pidhgi gite ipidhogi to koro ka osegolgi kacha kaka iwacho ni labeling cha itimo ma jiemo ma ok jiemo ma jiemo ma organic mwiso ni koro yiero en mari omiyi gite kacha to ok en ni ibira kode asasa to koro idamana wacho ni ati Joyce kidhi chiro kikalo chiro kacha to giminyiewo en mana achiel to giminyiewo achiel no en jiemo to jiemo ni en gime timo ma mondo mi oyude. Koro wacho ni e kinde gi duto ka nitie pogruok e kinda jodito mag sirkal ni mar Kenya Kwanza mago jotend migepe okelo paro mopogore. Musalia Mudavadi nogolo paro mopogore wach mar jiemo wach mogolo pogore gi Linturi wacho opogore gi Moses Kuria bende wacho kori penjo kacha ne dieri ma en agenda ma idhiro kod William Ruto kod sirkal mare koso ntiere jogo ma oko ma bende temo dhiro agenda machalo kama. Kata kamano wach makamano nyaka Ramogi Ajwang' nyalo soma yange itoboke mar 6 Cleophas ka wadhi itoboke mar 7 bende ma en wach ma bende omenya e it gazet mokwongo mar The Standard okinyi makawuono ka bende jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod jatend piny Kenya mosedhi rutaya Uhuru Kenyatta gisingo mar kelo kwe kata nyayo kwe e pinyno mar Democratic Republic of Congo. Wanyalo wacho ni e okang' mokwongo mano jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne onenore e lela kumoro achiel mano tok thuolo malach ka bende ne gintiere e romono ma bende mano mar romo mar 3 mar Inter-Congolese consultation ma bende notimore mano romo ma bende en mano mar kelo kwe e kinda pinje ka bende wang'eyo ni jatend piny mosedhi rutaya Uhuru Kenyatta mosebedo ka ni ong'ala manyime inya to e wechegi mag nyayo kwe e pinyno mar Democratic Republic of Congo. Ma en gimoro ma osebedo kata katimore nikech entiere ugwe mar pinyno mar DRC. Piny mar DRC gima nyaka wang'e, piny mar DRC en e chogo e riwruok mag pinje mantiere Afrika ma ugwe. Mano nyiso ni odonje riwruok moting'o piny Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, kiketo kanyachiel nyaka e pinyno mar Sudan ma milambo. Koro kiduogo yudo piny ni mar DRC ka koro oriwre gi riwruok mar mano East Africa Community, riwruok mag pinje mag Afrika ma ugwe kendo gini en mar timo ohala.
ohala ma kamagi itimo yo machalo nade. Mise mag pinje mantiere Afrika ma ugwe en ni oket thuolo mar timo ohala maonge obadho moro amora. Nyalo bedo ni dwaro ni en free trade, kata kinde moro ka piny Kenya nyalo timo ohala machiegni ahinya kata maber gi piny mar DRC. Piny mar DRC oganda nyalo penjore ni en ang'o omiyo idwaro ni kwe obed kacha maduong' ahinya. En piny mamiyo, en piny man gi mwandu mopogore opogore. To kinde gi duto gima piny Kenya gi pinje mamoko mag Afrika ma ugwe nyalo bedo kacha kayudo en yuto moro mamalo. En ohala manya bedo ni gitimo kendo gidongore go. To ohala mondo mi otimre, nitie gima ni political stability. Political stability ni ikelo kaluwore kod kweth mopogore opogore ka nitiere kanya achiel e winjruok ni oyo. Kata ka piny owacho nitie, wati kod piny owacho, jogo makwede okwede, to bedo kod grube kata iwacho ni riwruoge ma jonjore mopogore opogore. Lweny mantiere ugwe mar DRC en lweny makoro jolweny mopogore opogore makoro santiere riwruok mag jolweny mantiere Afrika ma ugwe mano geto tieko jonjore miluongo ni M23. M23 ni higa mar 2012 kane ochako, iwacho ni mae group moro mane koro nowuok kendo wacho wuok awaka piaya to wacho ni gin koro kae gipingo ahinya sirkal no manitiere kacha. Telo osebiro kendo telo osepogore. Ugwe mar piny DRC chiegni gi piny Uganda, ochiegni gi piny mar Rwanda. Mane gimomiyo Paul Kagame bende nigi gimoro madoher wacho ni gigi adieri en gima chiegni gi chunye. Ohala mondo mi obi kwe nyaka bedi. DRC kacha kirange nikech kineno map kama entiere. Ugwe mar DRC kanye ma Uganda nitie, e tong' kanye mitime ohala. Kinde mathoth ka Ebola bende ne muoche pinyno mar DRC. Ebola ni emiyudo ka wuok to donjo Rwanda, Uganda kendo kacha miyo ilore. DRC nigi bungu maduong'. To i bungu ma intiere kar kacha kata bunge mopogore opogore. Kacha ma mwandu moko bende nitie. Pinje mag Afrika ma ugwe nyalo yudo yuto mamalo ahinya ka gibedo kod winjruok. Mari gimomiyo romo manyoro ne ginenore wang' gi wang'. Mano jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny Kenya masani William Ruto. Kachiel kod jakom mag riwruog pinje Afrika ma ugwe mano Evariste Ndayishimiye. Mabende ne ochopo kar kacha mondo mi oganda obed kod ng'eyo ni gima timore sani en gimoro manyalo losi. To kindego bende romo mane gichope, mano romo mane nitiere bure Nairobi ka. Ndiye mano chopo e lony manyasani, mano tiyo gi yor Zoom kata mbui mane gitiyo go mondo mi gitudre. Mano jatend pinyno mar Rwanda kachiel kod jatend pinyno ma Uganda. En ranyisi ni adieri wantiere achiel mar lweny mager ahinya kod jo M23 manyaka ng'eny nyaka sani bende piny Ethiopia mabende nitiere Eastern Africa. En piny libamba mar Kenya kendo kama nitie malo kacha kwe be nyaka bedi. Sani ka gisesaini giluongo ni peace treaty kata mar kelo kwe. Mabende ng'ama notelo kacha en Uhuru Kenyatta, jatend piny Kenya machon, mabende en achiel kuom jogi mantiere kweth makoro da nyayo kwe e piny mar DRC. En okang' makare ahinya kalure ni tudruok makamae kinde duto biro nyayo kwe ahinya to e gwengego mag East Africa Community. Par ni piny Kenya kachiel kod pinyno mar Burundi bende ne osetero kweth mag jolwenya mano e pinyno mar DRC mar mondo mi okonya e nyayo weche mag kwe e pinyno. Par ni pinyno mar DRC bende ne oriwore kod riwruok mar East African Community tarik 8 dwe mar 4. Cleophas ka wadhi mana mapiyo piyo adwa ni wadog chien nyaka ito boke mar 3 mar gazeti mar The Standard okinyi makawuono ka wadhi mana mapiyo piyo. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto ochiwo siem ne ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga mar mondo mi kik otem bago ng'anyo moro amora e pacho kae. Ng'anyo mabende Raila Odinga nowacho ni obiro bedo kobago kata obiro sundo jo Kenya no baga ng'anyo e gwenge mopogore opogore pacho ka gichako kod buore Nairobi ka chieng' tich adek mar mondo mi gikweda wach mar thicho oko e apisi commissioners 4 mag IEBC. Wach makamana ne ito boke mar 3 par ni commissioners 4 go mag IEBC mano moting'o Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya kachiel kod Francis Wanderi nopogore paro kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati e kinde mabende ne olando duoko mag yiero mar jatend piny Kenya. Nyaka sani nitiere jogo manosechwalo kwayo mar gi od bura kacha ka gidwaro ni othich gi oko. Wach makamano nyaka sani iyalo kod kamitino mar JLAC. Nino mabende kweth mar Azimio osebedo ka wacho ni ok owinjore. Kata kamano Ruto wacho ni bago ng'anyo makamago nyalo chocho kwe masani nitiere pacho kae. Kinde magigi duto temore
anya wacho no sewuok apiaya nitie gik mathoth ma Azimio osebedo koro bende ka wacho ni telo mar Kenya Kwanza osebedo ka dhiro ajenda mopogore opogore. Ajenda mokwongo ma wacho ni koro gidhiro en mag riembe e apisi kata gologi e apisi mago commissioners ang'wen ka irango imana wacho iluongo ni kacha otisgi nying mar Cherera 4. Mano jalup Chebukati Juliana Cherera ni kacha, Irene Masit nitiere kar kanyo. Gino mantiere kar ka en romo mora mora manyalo bedo kacha ni nitiere kaka ondiki wiye kacha. Iwacho ni ma en wach ma jatend piny Kenya William Ruto bende koro lero kanyo ko wacho ni kik ji chope rombe mopogore opogore. Te rombe mantiere kar ka owacho ni gino moko dwa winjo oyie ne Azimio kaka kweth makoro nok kendo kweth maketo sirkal tesre piny owacho tesre kik gitim ng'anyo mora mora e boma. Iwacho ni kik gisia jo Kenya mondo bed kod iwacho ni chuny moro ma kata iwacho ni obed mager kod jowetegi kamoro moro mang'eny. Wacho ni kik wabed kata gi street demonstrations, wacho ni kik wabed gi street fights. Mano ok onego bed achiel kuom gigo ma Azimio geto timo mondo mi piny owacho owinj gima gidwa ni otim. Mane giweyo romo manyoro mane Opiyo Wandayi jod bura ma Ugunja bende ne obedo kod jod bura mamoko mane nitiere e od bura. Mano oting'o kacha Junet Mohamed kaka ondike kar kae. Mano Minority Whip Junet Mohamed kachiel kod Senator Manarok Ledama Olekina, jod bura ma Ruaraka Tom Kajwang'. Kama chielo bende Pokot South mano David Kosing kachiel kod Saboti MP mano Kaleb Amisi kod Professor Makau Mutua ma bende ne en achiel kuom jogo mane nitiere kwethno mane konyo Raila Odinga e ng'wech mar bedo jatend piny Kenya. Gigi duto matimore ng'anyo. Ponono ka ng'anyo nyalo bedo kopogore gi rombe ma igeno ni ginyalo bedo ka gibago. Mano achiel kuom twak midhi bedo go bende chenro mar mbaka romo. Ka warange kod jolony. Ma en ndara moro kata yo ma Azimio nyalo kawo kende koso gin gi yore mamoko ma ginya tiyogo to piny owacho en ang'o miyo koro giwacho ni kik utem dhi e ndara ni ji oseneno ka itiyogo are higni machon e telo mar Moi, e telo mar Kibaki, telo mar Uhuru Kenyatta ji nodhi e ndara. Kendo gigi duto oganda ni tiyogo e yore mopogore opogore man piny owacho winjgi. To bende nyaka sani Raila Odinga nowacho ni gibiro bedo ka gibago romo e gwenge mopogore opogore kochakore e alap ma Kamkunji mano bore Nairobi kae gi singo mar dhi Mombasa, Kisumu, mago moko kuom gwenge ma bende wacho no gibiro bedo ka gibago romo mar mondo mi gitwag kod jopiny okwed mokadho wach thicho oko e apisi commissioners ang'wen mag IEBC mago masani dendo ni Juliana Cherera. Kata kamano jatend piny Kenya wacho ni weche makamagi to nyalo rocho chenro mag kwe e pacho kae. To bende Cleophas kapod wantiere ito boke mar adek mano bathe kanyo nyaka sani wantiere kanyo kod jatend migawo ma bende ochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kithure Kindiki nyaka sani koro ochiwo siem mager ahinya ne jogo ma bende ponono timo gigo mag maundu kata jo maundu e pacho kae. Nitiere gimoro ma ite mar adek kae ka ondike kendo gino ma olero ma en jatend migawo mag wechego mag arita kwe kod chenro mopogore opogore mag sirkal. Wacho ni kama nitiere kae Interior Ministry gino ma otemo luwo en ni bende kwe dhi nyime. Kaunti ma Nairobi kae chuny boma mano CBD gik mathoth osebedo ka timore to achiel kuom tindo wacho ni sani kilor archives tichako mana gonduru mondo mi joka ong'e ni osekwali koro kik gichopni to kanyo konego bed ni piny Kenya chopo kacha kata kopogore gi mantie jogo mabiro mani gari kama intie kacha gigolagola gino ma in go kacha. E kinde mokalo nitie nyadendi mane nitiere i nyamburko mare kendo kaluwore gi gino mane oketo e mbui mare owacho ni en jogo nokoloro dhod nyamburko to jogo biro yawo dhot machien to kawo gimokawo kokawo gimokawo to loro ka giwuok kigo on ng'ato ka ng'ato timo mana gi dhi nyime gi timo gik mopogore opogore. Koro Nairobi nosebedo kumoro marach kata sani wacho ni nowuotho ka omosore kod joriemb apiko jo bodaboda mani kanyo gi jo matatu jo ohala ka omako ndara madhi Arambe House mano kama nitiere apis mare mano mantiere kanyo kokalo bende Moi Avenue Nairobi ka ochopo nyaka bus station akiaka ochopo nyaka Mudhurwa chiro no ma Mudhurwa mager mantiere buore Nairobi. Wacho ni wuotho
wuotho ka in gari ta kwe bathi nyiso ni Nairobi bende nigi kwe koso ma en mana ok nya nyiso ni Nairobi nigi kwe kaluwore ni en jatend migawo mar arita en to nyaka rite e yo makare. Gima onego bed notimo koro en neno kako nyalo neno ni kwe bende ochopo ne japiny ma kawaida, nikech kata en Cleophas seche ma bende wuotho e chuny boma kacha sani ji ka wuotho ti wuotho makitag ikia ng'ama wuotho e bathi ponono nyalo bedo jamaundu mapango kwali. Koro onego bed ni e kindego ma kata wuotho e chuny boma to ponono ng'iyo gwenge manyalo bedo ni ngima ji nyalo bede kama ng'aw inyalo kwalgi mar mondo mi ginya kata giting' malo chal mar arita e boma ka. Cleophas ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar 4 nyaka sani wang'eyo ni odiochieng' manyoro penj mag KCPE kaachiel kod mago mag KPSEA nochakore ayanga odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono penj ma kamago pod idhi nyime ka jopuonjre biro timo penjno mar kizungu gibiro timo penjno mar Kiswahili kaachiel kod mano mar social mar science kata science kaachiel kod ndiko insha composition mago jopuonjre mantiere klas 8. Kata kamano e gwenge moko iwacho ni penj ma kamago ne oting' kod kalapapla kitere gwenge mopogore opogore. To bende gwenge go mag South Rift nitiere counties moko ma bende jopuonjre maderom 317 nondiko penj ka ntiere kod ich. Ma en wach mwanyalo wacho ni mako chunya ahinya kaluwore ni jopuonjre mathoth nogamo remo kapod gitindo, kaluwore ni magi nyithindo ma hikgi pod tin. Jopuonjre mantiere grade 6 kaachiel kod grade 8 pod gin nyithindo ma hikgi pok gichopo kata higni 18. Cleophas, en wach moro malit ahinya kendo ka irango kaunti ma Baringo kende nitiere kod kwan jopuonjre maromo 292. Mago kwan jogo makoro bende onyawacho ni nyithindo manyiri mabende koro wacho ni magi mohiu mabende gibiro e kinde ma thothgi pok oikore. Tipenjo kanyo ni bende en gimoro iwacho ni magi e jogi ma ka tok penj osewuok iwacho ni jok ma kamagi bende ok yudo thuolo mar donjo e sikunde mag sekondar ponono ka gintiere klas 8. To jogi mamiyogi gin kanye? Chief timo ang'o? County commissioners gi timo ang'o? Iwacho ni jonyuol nigi ting' mano adieri. To telo mag loch nanga gin gi ting' machalo nade mag rango adieri ni jogi matimo mag nikech gin jogo maong'e koso nyithindo manyiri gi ema pandogi bang' ka gisetieko ni oyo ok en ng'ani koso en ng'ani. Kata kamano en gimoro malit nikech kata kaunti ma Homabay bende ne wawinjo mano mane rito timo penyno mar KCSE mano mar klas 12 mabende ne wito ngimane to kanosekonyo. To bende aneno ka itoboke mara gazet mar 4 kanyo ler makare kwan jopuonjre mopogore opogore ma bende ne nitiere kod ich kata ogamo remo e kinde gi ma bende gitimo penj. Ka wantiere kanyo kod kaunti ma Bomet wantiere kod nyithindo manyiri 102 ma bende ndiko penj margi ka gintiere kod ich. Ka bende iwacho kanyo ni 18 matimo penjno mag KCPE ka bende nitiere nyaka 1 ma bende en mano mar grade 6 ma bende iwacho kanyo ni weche makamagi en bende ogamo remo ka bende 83 ka bende nitiere kod ditimo KCSE ka gin bende gintiere kod ich. Wach makama onego bed ni sirikal ma pacho kae ponono ng'iyo makare e kinde mabiro mbele kaluwore ni magi kwana makaber to onego bed ni dok chien kaluwore ni ok ber ka higa ka higa ka nyithindo timo penj to moko kuomgi ponono timo penj ka ok gintiere makare kaluwore ni seche moko kata ka ponono ni gamo remo kata chalni mar timo penj ponono ok nyal bedo makarenya. Cleophas ka wadhi mana mapiyo piyo samaro ema bende aneno ka dhi mayo wawang'o kinyi makawuono. Kata kamano itoboke mar 8 nyaka sani wantiere kanyo kod Cherera mano jalupa jakoma mar IEBC Juliana Cherera kaachiel kod Irene Masito odiochieng' manyoro ok ne gichopo e nyim kamiti mar JLAC mar mondo mi giwinj buche ma bende omak negi madwaro nothich gi oko apisi. Kata kamano okil mar Cherera to nochopo kacha mano Apollo Mboya to Irene Masit kaachiel kod okil mare David Kipkorir gin giduto ok ne gichopo kendo ne gindiko mana barua mar mondo mi barua ma bende nosoma e nyim doho kanyo. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 8. Ite mar 8 kanya koromo gi jwang' kisome idhi yudo kanyo bende ni en ikruok machalo nade ma jogi marito gi mano ka hotel ne gi kod jakom mar jela kacha iwacho ni gino magi dhi dadhogi en penjo maduong' ma idhi penji ni en ang'o manotimore yiero ang'o ne giwuok oko. Iwacho ni kane giwuok oko e kinde ma koro oganda ochomo yiero kata oganda osedhi yiero rito duoko
en ang'o mano miyo ne giwuok pogruok mag paro ma kamagi nowuok kama chalo nade to bende kweth machielo mag jo Azimio gin tiere kuma chalo nade iwacho ni kinde ma gin tiere kar kacha en gino mokele siasa koso opogore gi siasa mokalo jolonyo weche mag siasa wacho ni gini ter mana siasa bende ponono ni mane gima William Ruto gi Lange bende oyie ni mane gima gitimo nikech wacho ni ka ok giyie gi gima gitimo odhi chalo nade. To kata kamano par ni kinde ma bende ne kamiti ma kamano winjo okil mar Juliana Cherera odiochieng' manyoro ne giwacho ni Cherera onego bed ni chopo e nyimgi odiochieng' ma kawuono kar saa 2 mar okinyi mar mondo mi owinj buchego duto. En bende ochwal duoko mage kaluwore ni kinde ka kinde kosendik ni petition kata kosemak ni bura timi thuolo mar duoko gi e yo makare. Cleophas Mita nitiere wach moro mamako wang'e gazedni mar The Standard mar mondo mi walid the Daily Nation bende. Mana ite mar aboro kae wacho ni political interference in poll agencies business is not new. Oken gima nyien mondo mi orwak siasa e kaka ichuogo jogi mantiere duol matawi yiero. Iwacho ni kata yiero mokalo ne nitiere lwet jo siasa. Ka nitiere lwet jo siasa iye kanyo. Sani bende odhi bedo mopogore nimar udwaro jogo masiro lwedo. Tere kaka gajo wacho ni en independent kado chung' kar kende ma ng'at ma ok nya donjra kode. Mano wach moro bende momi pe kanyo. Inya some nyakwara moge jwang'e ite no mara aboro. To koro an ka tieko odiochieng' manyoro e gazet mar The Standard kae ka otieko. It gazet mogik weche tuke. Weche tuke. Ne en moro ahinya ne timbe mawuok Afrika. Mano timno mar Ghana kachiel gi timno mar Cameroon. Ma ubende ka rango odiochieng'no manyoro ne gitugo tugo moro maber ahinya. Mano odiochieng'no manyoro kane tim mar Cameroon kano osego gi 3-1 ka mpira dhi ka gima rumo ne gibiro magi chopo draw magi loyo koro giwuok 3-3 ka tim mar Ghana bende ne ogoyo radar timno mar South Korea. Mano odiochieng'no manyoro awacho ni en gimoro maber gi johera mag Portugal bende wacho ni weche matimore tuke matimore gotieno mag World Cup nyithi sikul ka utimo penj kik unegi ahinya chiew ditamu ginind chon gibiro winjo duoko ka gichiwo gokinyi kata bang' tieko penj godhiambo. Cleophas Wamula ne gazeta mar Daily Nation mana mapiyo piyo ka sa poko mayo wawang'wa. Gazet mar Daily Nation thuon wach mabende omipeka e gazet mar Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani nitiere jogo ma nyalo wacho ni ne gin jogo manitiere kata ne siro nyaka sani ang'e ni pod gisiro kweth mar Kenya Kwanza. To kaka nowach ni idhiang' lach to ponono akia kose kenge ma kila ng'ato yudo lemo mage kose podi nitiere lemo moko ma bende podi biro kenga omi jomoko ka nyaka sani podi nitiere ji 5,000 ma nyaka sani koro geto kata olap dhog gi ndong'a ne lemogo mag CAS e sirikand William Ruto. Aneno ka oboke kata gazet mar Daily Nation e gazet mokwongo kae oketo moko kuom pichni mag jo siasa ma bende olap dhog gi ndong' ne kombe mopogore opogore. Idhiang' lach nitiere jomoko nosekeng' negi oyudo lemo mopogore opogore kata kamano nitie jomoko manyalo wacho ni pod nitiere oko e koyo. Gintiere kod geno ni gin bende ponono inyalo migi lemo moro. Wantiere kanyo koda Senator machon Cleophas Malala, jaod bura machon Margaret Wanjiru, Governor machon Mike Sonko, Governor machon e county ma Migori Okoth Obado, jaod bura machon mano Chris Wamalwa, Senator machon Millicent Omanga, former MP Purity Wangui Ngirisi kachiel koda former CS mano Rashid Echesa. Mago moko kuom jogo ma bende omeny kama wanyalo wacho no lap dhog gi ndong' ne kombe makamano. Nitiere kumoro Joyce telo mar William Ruto nyaka sani kiwacho ni jogo ma poni e koyo ma hewa 5,000 mano nyiso ni ten migepe 22 mano ma omedi kendo kacha nitiere gino ma ne omede wiye kanyo mopogore. Iwacho ni kopogore kod jotend migepe mano Uhuru Kenyatta nego omedo jotend migepe moko 4 e wiye. Wach makamano no komipeke it gazet mar 7. It gazet mar 7 wach mantiere karka chake wacho kanyo ni jogoro mogirore oyier adi 51. 51 mano tiende ni in gi jogoro mogirore 9 mang'eny moloyo mane Uhuru Kenyatta nego e tende. Mano tiende ni thuolo magigni 5 oganda jo Kenya dhi mondike tich mayudo salary dhi bedo ka chulo omenda kata ma ing'ado gi iwacho ni osuru michulo cha
dhi bedo ka chulo jotelo ochiko gi mago jogoro mongirore ochiko omenda maromo $412,000 e thuolo mang'ina bich mabe thothne obedo ga omenda mar taxpayer jochulo osuru ja Kenya ma kawaida. To gima timore yiero makamagi kata kiyierogi en omenda mag jopiny mitiyo mondo chulgi osara. Tiwacho ni sani kaluwore gi wage bill kaka entiere karka bende William Ruto gi joge gintiere gi thuolo mag ndiko e tich CS gi duto e migawo nikech thuolo mokalo ne gin adi ariyo e migawo ka migawo. Nitiere moro mane nitiere apisi kanyo, nitiere moro mane timo chenro moko oko. Iwacho ni kama gintiere karkacha idhi yier gi jok maromo nade. Te thuolo ni bende oganda jo Kenya dhi hinyore e yo mane nikech koro ka nitiere lony mar ng'ato kod mich mimiyi mar siasa mane goyo motelo ne yiero mokalo. Odhi chalo nade? Odhi bedo matek Cleophas kaluwore ni ji 5,000 gi duto ma bende ponono nochung' motegno e tok William Ruto e kinde mane olap dhoge nong' ne komten piny Kenya ma gikone noyudo gite giseoro kwayo margi ka gidwaro ni opodne gi lemono mar CS. Onyalo bedo matek ahinya pacho ka, kata kamano wabiro neno kaka chenro ma kama biro dhi nyime. Cleophas ka wadhi mana mapiyo piyo adwa ni wadog nyaka ito boke mar 2 mar gazedni mar 3 mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 3 kae nyaka sani koro ang'eyo ni nitiere paro mosebedo ka kelo gwenyruok e paro kata gino mosebedo ka kelo gwenyruok e paro ahinya to kotudore kod jopuonjre go mag grade 6 ma sani timo penj margi mag KPSEA. Jopuonjre go nego bed ni dhi e grade 7 to e grade 7 kanyo gidhi e skunde mag sekondar ma adundo mago ma bende idendo kanyo ni junior secondary school. Nyaka sani koro osebed kiwacho ni junior secondary schools go nego bed ni gintiere kanye. Gibedo e skunde mag primary kose gibedo e skunde mag secondary. Jonyuol mamoko sewabedo ka wacho ni nyithindo makamago tindo ahinya kotergi e skunde mag secondary kuma jowetegi madongo nitie ponono chal mar ngimagi ok nyal bedo makare. Kata kamano nyaka sani koro ibiro land e yo makare kuma skundego mag secondary ma adundo kata junior secondary schools biro bedo. Mano jopuonjre maromo 1.287 mano 1.3 kama gintie kacha nondikore mondo tim penno mar KPSEA gidhi time to toke onego beni bedo yino ma 100% transition. Atamalo 100 mag jopuonjre motimo penj mar KPSEA onego beni giduto giwuok kendo gidonjo junior secondary school. Kama odhi bedo kaluwore kod jagoro wacho ni jatend migawo mag weche mag somo mano Ezekiel Machogu gino ma odhi timo kata gino ma odhi luwo ahinya ni otime yo moro makare en ni kama somo dhi bedo katimore gidonge primary koso gidhi e secondary. En gimoro ma warito winjo ni mar kochopo higa manyien Januari mano tarik 23 sikunde yao jogo madhi e form 1 ibo bedo kacha koro ka gin gi thuolo moro bende mar yweyo matin to jo class 7 jo grade 7 gi motimo penj mar KPSEA onombe ni gidhi nyime gi somgi. To kendo mane ma koro warito winjo niere kaka udhi bedo. To bende par ni e bwo telo mar Jubilee mano mar sirikal mokalo ne giselando ayanga ni skundego mag secondary madundo kata junior secondary schools biro bedo e skundego mag secondary. Kata kamano wach makamano okang' makamano koro ang'eyo ni en paro mabende ibiro ng'ad kanyo kata en bura mibiro ng'ado kod jatend piny Kenya William Ruto. Ene ma koro biro ng'ado bura kaponono ni skunde mag secondary madundo kata junior secondary schools biro bedo e skunde mag secondary kata gibiro bedo e skunde mag primary. Ma bende podi en wach mabende nyaka sani wacho kanyo ni riwruok mar jopuonj ma KUPPET kaachiel kod mano mar NAT nyaka sani podi gigwenyore para ahinya to kotudore kod kuma skunde mag secondary ma adundo abiro bedo. Cleophas ka wadhi mana mapiyo piyo ito gazet mar 4 pod en mana kaka jatend piny Kenya William Ruto sani koro kwedo romo mabende Azimio chano bago e kor gwenge mopogore opogore pacho ka kowacho ni mago ponono nyalo rocho chenro mag kwe mantiere pacho ka. It gazet mar 5 Cleophas wantiere kai kod Mudavadi kaachiel kod Wetangula nyaka sani koro gin bende koro gitemo mar parni ng'welaro komno mar senator e county ma
Bungoma sani nitiere thuolo. Omiyo sani koro Mudavadi kaachiel kod Wetangula wacho ni gidwa temo mar mondo mi jo Bungoma obi oyier mana jago mawuok e kwethno mar UDA. Ka bende gitemo mar keto mar mondo mi duond burano mar UDA ema koro ponono omak mach ahinya e gwengego mag imbo mar Kenya. En kwano manogo kod jatend piny Kenya William Ruto ma en ogayo mar UDA ni mondo mi ka Moses Wetangula owuok kama chielo kacha dhi keto ng'ama chalo nade. Sani koro Ford Kenya bende gidhi keto ng'ato kacha. Ka giseketo ng'ato, ere kaka gidhi bedo kacha kweth Kenya Kwanza ji adek. Kenya Kwanza man kanyo ayudo Ford Kenya, ANC kod UDA kalaro komachiel mar seneta. En gimoro ma warito ne odhi chalo nade. Nyaka sani gigeto mondo mi giyud kombe mathoth bende gidhi nyime kod yudo kombe mathoth bende mane wacho ni e Senate kacha. Mano kamane Wetangula nitiere kane owuok koro bedo speaker e od burano mar National Assembly. En gimoro ma warito tipo moket kanyo Musalia Mudavadi kod Ogai makore Ogai manyien mar ANC. Isa Timami, mano gavana Malamu. Cleophas Samaro ema neno korumo thoth weche mabende nitiere gazet ni mar Daily Nation, anno mana ka chal kod mago mane nitie e gazet mar The Standard. Mita nitiere wach momako wang'ie gazet ni mar Daily Nation ka watieko kinyi makawuono. Ka watieko duol marango opera mar adhula e piny mangima FIFA koro golo kum mano miyo Kenya. Kum mano miyo kata referees wa ok de wuok kama dhi go firimbi e pinje maoko mano kata ka warango mago mag FIFA kama gintiere kar kacha World Cup masani dhi nyime bende ok inyalo bedo kacha ni gintiere jotuk Kenya bende nitie tuke moko mani gionge mago mag CAF kod mago mag FIFA e duto gik makamagi Ababu na Mwamba kaachiel kod jokanyo mag FKF bende koro nochiwo milome makamano ka koro giyudo fuongruok bang' thuolo moro ma bende osebedo ma ogwarore. Cleophas, kwatieko kod machinglo mantiere it gazeta mara 18 ka ng'iyo machinglo makamano nitiere jago moro ma orwako sati maratong' to oriedo kanyo majana to chalo ng'ama ng'ire e kiyo to kong'ire e kiyo kanyo to kineno jago machielo mokete kiyo kanyo to pogore ka bende nitiere wachno ka bende openjore penjo kae ni what would Uhuru do ka bende ochalo ni ng'ano king'iye malong'o to chalo jago ma bende wang'eyo koro openjore penjo ponono entiere kod nitiere kwan mok donjne to koro penjore ni nyawadgi ma ponono ka otelo kowuok e lwete dino timo nang'o kotudore kod wachni to wachna paro ni en mana ahinya to mano mar jiemo. Gima nitie ka jatelo moro wuok odhi moro dong' e kiyo jatelo mowuok dhine en ma puro dong' e kiyo ka tipone nitiere iwacho ni e telo mokalo nok giwinja ahinya gik mane doho wacho iwacho ni court orders GMO mondo dhi nade iwacho ni mano oyo mano wadhi nyime kode iwacho ni sani openjo ni Uhuru doti bang'o mano gimo penjo kene Uhuru Kenyatta kosen Uhuru jatend piny machon kosen ng'ama ilosi wiye ka ng'ato law maratong' gimoro mar alum okalo kore kanyo kwaneno ka judge moro bende ni kocha oridore kacha wacho ni order makama osti en ochalo ng'a pito ng'wech dhi osetieko osewacho ni GMO ochungi sani ok dikele kendo mane kaka weche makamago nitie. Watiek nonro mar gazet gi kanye walidho nyaka Ramogi Juang gazet momoro gi okinyi makawuono ginyalo dhi nyiewo gibed piny gisome yo makare kama na inya Cleophas agoniro kamano nyaka Ramogi Juang gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isomeyo makare wakaw mana yueyo matin kende tokiyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao aneno koseikore yo makare mar kelo ni twak mokwongo e chenro mar Ruupiny odiochieng' makawuono TV mar Ramogi dhialo higa achiel mane twak mabende Sharon Ong'ao biro bedo godo kanyo omiyo imedo mana kete e Ramogi TV kik idhi mabor. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi?
to ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Dongi an nasenyisi ni ino kinyal piem koda to okinyal chalo koda be. Nikech pacha ringo matek moingo mari. Dongi neno? My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time... for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using UPay cashless. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiechieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit na masongo madhiya. Very good. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kaw simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiechieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi?
to ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar poko pogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Mana kumanya kwa Ramogi kamoro moro mintiera neno kanyo kosekadho dakika 21 tok saa 1 mar okinyi. Okinyi makawuono en chieng' tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2022. E kinde makamagi mano higa mokalo odiechieng' maket kod ma nyathino nyuol. Odiechieng' makawuono nyathino orwako higa achiel. Nyathino nomi nying mar Ramogi TV. Omiyo odiechieng' makawuono kwa Ramogi wadhialo TV mar Ramogi ka wasechwalo mise mopogore opogore. TV mar Ramogi nyakwa Ramogi en geno mara ni iyude yo makare chenro magwa bende en geno marwa ni kelo ni lokruok e yor dongruok. Nyakwa Ramogi kamoro mora mintiere mano e thuond wach mabende wantiere godo okinyi makawuono. Chenro machakre sani mabende biro dhi nyime nyaka rom kanyo saa 2:30. Kamoro mora mintiere bende inyalo oronwa ote magi. E seche ma TV mar Ramogi dhialo higa achiel. Yoronwa ote magi namba mar line machuok 236 mbui mar Facebook. Kaka pile iyudo wa Ramogi TV. Okinyi makawuono antiere gi welo. Welo mantiere godo ok gin wendo kuom nyakwa Ramogi kini jahera mar Ramogi TV. Okinyi makawuono antiere gi jofwambo magwa matuklo mano mag Ramogi TV. Antiere gi welo mane studio marwa county ma Nairobi, county ma Kisumo bende adhi bedo gi wendo mano jafwambo marwa ma bende en bureau chief jatelo maduong' e county ma Kisumo. Koko mano e studio marwa e county ma Nairobi okinyi makawuono antiere gi nyidende ni ariyo ka gi Chris Owino nyakwa Ramogi. Koko mano akedi Chris emachake nikech wantiere wakini adek ka donge Chris Owino mana ne nyakwa Ramogi maneno wasani. Chris Owino en nga pakri kese mako lwete ng'ato bende wacho nyakwa Ramogi kamoro mora ma untiere en happy birthday kawanyalo wero happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Ramogi TV. Mano kakiwe wachien. Right, erokamano Sharon. An Chris Owino wuod nyadeje, wuod nyajerain. Jalego Agoro modak Ugenya. Kamoro iluongo ni Kabuyu village, buta Aboke Massive. Kanye ma Chris Owino owuoke. Koro in wuod Aboke, en mana ni wuod Aboke keni tima ng'e Ramogi TV kane johera magwa ma samoro kia. Ramogi ka an mamako wirwath. E weche mag siasa, an reporter, an jafwambo e weche mag siasa. Yes. Bende kon kwa dhi nyime gi chenro makama ibiro mnanyiso ni nang'o momiyo ni weche mag siasa. Koko mano Jailieta bende ni ka Jailieta ero papen mare. Ero kamana inya. Mana kaka Sharon owacho kanya ni luonga ni Jailieta nyakara chuonyo.
karachuonyo kanam iluongo ni Homa Bay paya. Ok adhi wache kaka jomoko wachega. Ramogi TV an jafwambo an bende akelo weche manyien ngeso gotieno. Ngeso gotieno ahinya amiye ne joma mine. Wawinji duond joma mine. E pewe mopogore, pewe mag siasa, mago mag dongruok, wadhial gi gik mabende gitimo. Emomiyo ngeso ka ngeso okete kanyo mondo atwag kendo akel sigana mag joma mine. Kar chungo weche chapo kinyisogi. Kanyakla bende kopogore kod ngeso ng'ato be wacho ni to koro kitiyo mana ngeso kilendo mana ngeso gotieno juma duto te ang'o mitimo akeyo weche an makora ng'iyo ni to achungo gi to mane mabende dhi donjo gin weche mage to idwa kelgi e yo mane mano weche mag chungo wach. Erokamano ahinya kopogore gi jel nyakoro mgajiwanga antiere gi Simfros Okinda. Simfros pakrinegi. Erokamano mana ka Sharon osewacho an Simfros Okinda an nyar Kisumu kanyakwar motedo Siaya Ugenya to Ramogi TV at 1 kuoma ok en Ramogi TV at 1 kende. Ing'eyo ni manyiso ni an be an gi nyathi madonjo higa achiel mano nyuol odiochieng' mar 2 to kano nyuol Ramogi TV. Koro en kopogore ni na Ramogi TV chopo higa achiel. Nyathina chopo higa achiel odiochieng' makiny. Koro en mar mang'eny kendo machiegni mar mondo mi wawinji kopogore koda an jafwambo. Mane momiyo antiere Ramogi TV to kopogore gima timo ahinya akelo weche manyien kaka anka kara jasomo weche manyien chieng' tich ang'wen gi chieng' tich abich gotieno saa 1 gi saa 3. Kopogore mano samoro basiro jael kanyo e weche mag chungo weche manyien mar neno ni weche ochopo nusa makare e yo makare kendo mana kaka maler machiegni. Puochi gi paka ng'eni nyathi kano nyuolo bende ng'eyo ni ndalo mabende nwaidho limo akani ne waonge. An gi Simfros gino no bawa. Jen nantiere Kisumu Simfros wachno nyaka wanuo. Nina bende gino no wang'o iya. An oteram ni chunyi taon tombo ya koyo goya to mutu idho limo. Kata kamanya koro mgejo mage jofwambo mabende antiere godo ka e studio maro e county ma Nairobi. E county ma Kisumu antiere gi jafwambo marwa mabende samoro ijawinjo duonde ahinya e nyakalondo mar Ramogi. To bende ene bureau chief mano jatend Ramogi TV e county ma Kisumu. Nyinge Alan Obiero. Alan Obiero nyalo na winjo wayo makare arwaki ni machiege na ngino kinyi makawuono waketi e tago maliet. TV nyaka ni chopi achopa. Erokamano Sharon, oyawre uru ageno no chiew maber chuny boma ma Nairobi kanyo. Wabende wachiew. Aneno ka Kisumo otimo luoch. Aneno ka piny otimo luoch kendo koyo moro nitie gokinyi. Mopogore kod mano wachiew maber ahinya. Aneno ka wang'u ler kabisa. Jael, Chris kod Simfros oyawre uru. Oyawre yala ndakise pakori jakanye wan walungi mana ni jabungu. Alan Obiero jabungu. Bungu mang'eyo en achiel kende ma wuok Sako Bondo. To ka anyalo wacho matin wach bungu no en ni noero dhi apedha kabisa. Noero manyo le tang'eni en gino masani nitiere tok chik mako yudi tinyalo ng'wani. Koro an jasakwa bungu awuok Kalgo kamoro ni Migwena mano pap maduong' kabisa ma landmark e piny mar Sako Bondo. Erokamano ahinya Alan. Mana kachako kodi Alan, Ramogi TV wadhialo higa achiel odiochieng' ma kawuono. E kinde thuolo mara dawach ni dweche 12 korka kori mise mage madiwach ni isego ahinya kiwuok e county ma Kisumu. Erokamano Sharon. Ramogi TV ne okelo taya ne oganda luo. En okang' maduong' kabisa ma oganda luo oyudo mar neno ni wantiere gi wang' liech kata television ma jowa nyalo wache dhoggi. Aparo ga samoro ni ntiere jo oganda kata joma mine kata jodongo ma hikgi oniang' kachiwo kuom ranyisi samoro en kata mana echa e Nyakacha e gweng'. Ok onyal neno samoro sobe ne ok ng'eny ahinya koro Kisungu, Kiswahili tame.
to koro sani en kod nyalo mar neno TV ma owinje iwache dholuo, joma lendo gi dholuo, inyalo oro ote, inyalo moso ng'ato. Aparo ni en okang' maduong' kabisa ma osekawo. To bende kada wacho mana matin e wach mar weche mar fwambo gi keyo, nikech waduto wan jofwambo. Kisumo ka mana kaka nawacho chien, an ma achung'ne apiso ma Kisumo kae. Wasetemo kaka nyalore, wan gi tim otegno kabisa mawuotho e tung' piny mar Kisumo ka. Kiwuok Seme, idhi Kisumo West, idhi Kisumu Central, idhi Kisumu East, kor gi jaod bura ma Shabir, idhi Nyando, idhi Nyakach, idhi Muoroni, idhi Kadebo, ma e sub county manyien. Ramogi TV osemulo fuonde jopiny kamoro amora ma gintie. Gimoro achiel mang'eyo ga en ni tiyo mar fwambo ni wabedo sauti mar jogo maonge gi duol. Kendo sigana ma tim mar Ramogi osetimo, thothgi oseloko ngima ji. Kata kanyalo wacho matin kuom jowetewa mantiere kaunti ma Migori, George Jumagere, kaunti ma Kisii, Crispin, kaunti ma Homa Bay, Alia Beach, kaunti ma Siaya, Joja Molo kod Mulindi, gitiyo matek kendo giwuotho e kor gwenge. Kisungu moro wacho ni stories are about people. Sigana kiwacho nyaka bed gino madhi mamulo chuny oganda. Erokamana Alan erokamana ahinya. Ng'eni odiochieng' ma kawuono antiere kama tek. Antiere gi jofwambo kanyo kor Mgajwang'. Nyaka wanagagi agaya. Liete kanya ifulo na nyingi ni nyisowa ni itimo ahinya chieng' Ngeso jakelo chenro mar mine nyalo. Ing'eni je kor Mgajwang' nyalo penjore ni nang'o momiyo ni ihero mine nyalo kata ni yiero chenro ma kamano. Ing'eni thothne Sharon, nitie ywak ma bende nosegol gi kinde machien ni mine komi thuolo moromo. Kata ka itimo ripode, Media Council of Kenya wacho ni sama itimo ripode ewi kaka itang'o ji kata sigana mag ji. Nitiere kaka mag joma mine oket tenge. To bende kaka inyisogi mana kaka jok ma sandore or jok ma nitiere gi remo moro. To adwaro ni mondo alok mano, mondo watang' okenge ma bende gisegoyo. Ang'o momiyo ere kaka gisechopo kuonde ma bende gisechope. Kaeno e paw mar siasa, mine ma jo siasa gi, sigandgi en mane, gichopo kanyo e yo mane. To kata e weche mag dongruok ma pacho ka, ing'eno kwa nya wacho ni kuom ranyisi weche mag GMO, ni chuo kende mong'e weche mag GMO, kata mine nitiere mong'eyo gi. Koro en manyo gi mondo akelgi mondo duond gi bende owinji. Mano emomiyo akelo mine nyalo. Mana kamano Chris Owino olonyi weche mag siasa, ijekelnwa kinde ka kinde weche mag siasa. Nang'o miyo ni weche mag siasa kopogore kata mana gi weche mag ohala wantiere gi lokruok mar kor lwasi. Nang'o miyo ni lony mar weche mag siasa mani donjo? Sharon, ka Jael wacho weche mag GMO, ini wacho weche mag ohala, Sifros wacho weche mag somo, gite otud kod siasa, gibedo kod dongere, gibedo intertwined kod siasa. Kopo ni siasa rach, to weche mag GMO bro hinyo ngima jopiny. Kopo ni siasa ber, to weche mag somo bro dhiyo makare, to bro miyo nyithindo bedo kod future maber. Koro naneno ni ngima dhano utudre e weche mag telo. To telo ni ng'ene bende ma en gima imiyo kod Nyasaye. Kata king'iyo ndalo ma Roman Empire, kama e Biblia kata Bible, wacho ni mag Kaisar imi Kaisar, to mag Nyasaye imi Nyasaye. Manyiso ni weche mag telo gin weche mamulo ngima dhano kata yie kata dak. Ginyalo wacho ni an watimo ohala wera kod weche mag siasa. Piny owacho ema loso lwasi makare e weche mag ohala. Kopo nitiere lweny e piny kalure kod weche mag siasa, ohala onge. Kopo ni wacho ni dwana ng'iyo weche mag somo kata weche mag pur, fertilizer piny owacho manyalo keto okenge mar neno ni fertilizer oduogo piny, japur olosne ndara mar mondo ka golo cham to ter kama odhi uso gie. Koro ang'eyo ni siasa ni mai kuku mar wach. Makopo ni ndalo kane jatend piny machon mosenindo Daniel Moi ne wawinjo ne wacho kapod ngima ni siasa mbaya ni maisha mbaya. Mana ka penji Chris, ni hero weche mag siasa koso biro mar Ramogi TV, inomi mana weche mag siasa to wacho ni maya marengo godo.
Weche mag siasa nachako luwo chon. Yes, en gima nosebedo ka ringe remba weche mag siasa. Aparo ka ne atimo interview jatenda Jebonyo no penjo nito kind siasa kod weche mag tuke sports. Nikech nong'ina atimo ga weche tuke, natimo weche tuke kuonde mamoko. Tangisen anto akawo mna siasa. Nikech nanyo ne en gima kata na weche mag ball be nang'eyo, lakini siasa nang'iyo ni in a bigger perspective gini dhimulo ngima jopiny mathoth. Mana ni gima ber Ramogi TV kata mna weche mag siasa kata mna kubeyi weche mag tuke obed mag ohala duto te pod wanyalo mna timo. Simfros Okinda wantiere godo kanya kwa Ramogi Juang kinde ka kinde kopogore kata mna gichiwo report mopogore mago mag weche manyien. Chieng' tich ang'wen gotiene ntiere gi Emmanuel. Mano chieng' Emmanuel ka gikelo weche manyien. Chieng' tich abich en kar kende kokelo ni weche manyien. Akeni Simfros higa achiel ka koro wadhiano. Mise mage matoni wacho ni isegoyo. Achiedh nade gi dongruok ma isebedo godo. Erokamano Sharon. Gima chiel mabende nyaka wawachi kata bede ler en ni Ramogi TV en achiel kuom kambi maduong' mar All Media. To kiwinjo All Media ng'eni en namba achiel e weche mag fwambo gi keyo. Koro bedo ni nadonjo ka higa achiel mokalo, aseromo gi joma onigi lony ma ahinye pacho ka weche mag fwambo. Manyiso ni asebedo ka temo somo koni gi koni. Ma kasani to king'iyo higa mokalo kana donjo ka gi sani, ibiro yudo ka pogruok nitie maduong'. Ok wach mar weche mag fwambo kende, to nyaka ng'eyo mag yore mamoko. Kaluwore ni kambini ondiko oganda mathoth, oganda mariek ma wigi otimo jere. Koro mano namba achiel ma wacho ni agoyo erokamano. Kopogore gi mano bende, mano Ramogi kae wan joma otudore mathoth. Kendo pile ka pile iromo gi joma opogore, kamoting'o joma watiyogo, kamoting'o welo ma bende donjo, to mi riekni ma ka gi kacha. Gima duong' sami wacho midhiero en ni samoro ka inogo kucho tiparo ni tij fwambo ni chalo kama. Adiera en ni kidonje iye to opogore. Namba achiel ni onge sama Kristo wacho ni en ja siasa kendo weche mag siasa go emo ohero luwo. To konyisi saa 8 otieno ni kawuono ni eri ja siasa ma kama odonjo kama kendo wach no wadichgo gimoro amora ma ang'e timo saa 8 otieno no. Chuni ni mondi ringi dhi e paw siasa mondi mag tiji kaka Kristo wino. In ng'ama miyo kiparo ni yawa to koro ang' ang'i nyathi sani saa 7 ni ko saa cham lunch ko saa dhi e tich. Kapo ni in manego beni somo news saa 7 no dhi chuni. Gima wacho en ni ok en gima samoro wanene e mbui mag oganda ma wacho ni an journalist ago picha wiri isedusori idhi kanyo. Gima tiere adiera en ni samoro chuni mondo yier tich ka samoro pachi moro ne dwani mondo mi idhi madhe kata chai moro gi jowadu. Koro gima midhiero ng'ikruok maduong' bende koro watemo mondo mi wakikre go en ni mondo ing'e saa miketo ne anyuola, saa miketo ne odi, to maduong' moloyo ni to tich mondiki kaka jafwambo oonge koda sane. Nyiso ni sasa muluongi mondo mi chopi to wang'i chopi, to berne en ni koro warieny kamoro achiel. Ang'ina da dhiera Alan sani kata kamano nitiere penjo mabiro penjou ma bende ka wan asedhiera Alan mwaduogo ubiro bedo kuduoko. Ang'eni ji mathoth ne dwaro tich mane Ramogi TV ka kano oro ote mbui kacha ni mar mondo mi ji or tipo maggi gimomiyo ni ber ne Ramogi TV interview e chenro mar mabende deda dhogo bende nyaka nyang'isa jopiny kaka bende no bede donge seche mabende wadhialo higa achiel nikech biro bende no kiyot. Alan kintiere county ma Kisumu ng'eni untiere gi achiedh nade log tich mar Ramogi TV nitiere buore Nairobi, Kisumu kanyo untiere gi apis to in emitelo ni apis e county ma Kisumu. Samoro nyaka Ramogi Juang ok nyal ng'eyo achiedh nade makoni kod kocha ma samoro un kaka jo region usebedo koyudo. Mana kinyalo mna lero achiedh nade makoni kod kocha gi ber ma useyudo. Erokamano ahinya Sharon. Tij fwambo mana kaka awinjo ka Simfros lieko kanyo en tich ma okoyot. Kineno ka osetede makoro kete wi mesa ichame, process mar manyo chiemo no okoyot. To en gino mwatimo nikech mokwongo wasome wan kod lony. Mar ariyo chon ninyiso waga ni journalism is a calling. Ok na chon podi wach nyaka sani en chiwori mondo itine jopiny nikech anyalo paro ji biro kanigi thoth ji ni kod geno ni jo media kaka iluongo waga ni kod solution mag shida gi te gimoro amora. Ng'ato nyalo biro ni min ode chande, ng'ato biro ni onindo kech, ng'ato biro ni en gi jatuo osiptal,
bilo tame chulo, ng'ato nitie samoro piyo yweyo kama gintie. Watemo kaka wanyalo mondo wakel solution kada konyruok. Ahinya to koro sani ma wan kod TV mawacho dhowa. Gimoro amora mamulo jokanyanam. Dwaher mana kaka nawacho chien ni wadhi tung piny ka tung piny. Wadhi e kor gweng' e iye kama samoro kata wuok mulore gari muwuotho gi tiendu. Jofwambo wa kaka Millicent Adhiambo nyocha ka wantiere e nam kech wang'eyo ni masira mar tho rech osebedo ka dhi nyime kabisa. Odhi nyime dhowedhe ma Kisumu kae, dhowedhe ma Migori, dhowedhe ma Siaya, gi dhowedhe ma kata Busia, alwora mar nam Lolwe. To wang'eyo ni jolony osewacho chien kata ni en gino mokel kod lokruok kod lwasi kata climate change. Wang'eyo ni nam Lolwe osebedo gi shida kabisa mar water hyacinth kata nyuongi ma kose top kaka ne jolony wacho. Jolony ma bende ndalo mang'eny wasekelo kata mana e wang' liech mar Ramogi TV kama magiloso gi jopiny mondo gigolo dok e it jopiny. Nikech aneno ka chien kacha ne tie paro mopogore. Jopiny wacho ni wachich ni gini ikelo kama, to jolony osewacho ni gima kama otimre ga bang' higni ka higni. Koro mae en thuolo ma jolupo wa, oganda wa nigi thuolo mar neno TV ma wacho ni Kech anyalo paro kana loso gi jatelo mar Kemfrey mochung' ne weche nonro mag nam Lolwe, nowacho ni jopur mag rech, nikech wang'e ni pith mar rech sani en gima ng'eny ahinya. Oganda timo mang'eny nikech wang'e ni rech kiluwo machon cha, rech tin e nam. Koro sirikal dwaro ni mondo jothurwa odonje wach mar fish cages. To nonyisa kata ni samoro gima kelo thagruok ni ahinya, jowa findo nyithi rech e cages. Iyudo ni kech monego tingana rech 3,000 tinge 6,000. Samoro en yo mar dwaro mang'eny. Koro magi weche ma kwagolo oko mwamiyo jopiny, to kech wang'eyo maber ni tich mar fwambo gi keyo kani wadhi e skul kani puonjowa nowacho ni tich mar fwambo gi keyo nigi tieng' didek. Tije en tieng' didek. To inform mondo puonjo mondo ogol odok e it oganda, puonjo oganda mano to educate and entertain lombo ji. Magi gik moko duto ma Ramogi TV timo. Ang'e nitie chenro mopogore opogore ma jopiny ohero. Nitie joma ohero thapki, nitie joma ohero miel mopogore opogore. To wan gima dang' ahinya nyiso joneno kata johera mag Royal Media Services, kambi maduong' moting'o rediche turi kod wang' liech mopogore opogore, en ni wan wayie kendo wabiro tiyonu mondo wane ni wakelo lokruok e ngima oganda. Bende tijo mar fwambo ni wang'eyo ni sani wantiere kod loch mar kor gweng' kata devolution. Wang'eyo ni wan gi jotelo mwayiero ma onego bed accountable. Wan gi jotelo mwayiero ma onego tine jopiny. Kaka pile wabiro luwogi ka nitie penjo matek, wabiro penjogi mondo wane, nikech wang'eyo ni kanikelo wach mar devolution nokele mondo olok ngima jopiny. Ka gimoro kethore kamoro, ka ndara moro rach, mago wabiro luwo mondo wanen. Nikech ang'e ni weche mang'eny kata gigo motimore maber bende wabiro golo mondo jopiny one. Erokamano ahinya, nikech ang'e ni thoth weche mabende kata mana wakeyo kopogore kata mana ne jail bende ni kaendi, kopogore kata mana gi chungo weche, thoth weche mabende wakeyo thoth ne giwuok mana e gwenge magwa makalu kopogore gi Nairobi. Donge kapod mana pok wadonjo kata mana e chuny chenro mabende wantiere godo, chenro mopogore opogore mabende Ramogi TV nitiere godo. To kulernwa sigana kaka nuchopo e Ramogi TV ka Chris Awino, wuoth mari nobedo nade? Colleague no koyot. Ne ing'e kech aparo ni most of the time ne wan kod colleague wacho apenjo colleague to into seluogi to ana ongisan ana poko ano seluogi ena to kochunya pod go kibi napani gima gikiani an kodi nwatiyo ne watiyo yande kumora achiel koro an kana se nyaka gi Simfros nyaka gi Simfros koro kana winjo no seluong Sharon gino noludo iya sana achto anta dong Sharon colleague mobiro bungisa ni Chris chachaya ni to choridi interview to kinyisa dong yes koro kane simu donyo ne gimo ka saa 7 gi dakika 15 hivi simu donjo kanyo simu ni bayo na Royal Media na gonya sairo kamano
koro safar ne ochopo. Ni timo interviews adi ngeni an kopogre gi anapan natimo kata mana ngwena ke ni timo adi. Anto ngin Yesu ne tiyo taling' an abiro interview achiel ukita itago malit jatenda je bonyo ne ng'iya ki design odwa ng'eto ng'ani oromo to abi like aparo na more na romo like no tek nikech achopo to gima ong'isa mokwongo awachi gimomiyo adwaro tijni mondo gine kan kod chia mar time kana aselero ni kamonto gidira mana e ring ni wachnwa campaign miwa report tingeno edo kanyoro ne adich moka neno TV koro gimisa ni nyiswa wach mar siasa e wach mane Junet Mohamed o wach kineno ewi ikineno njalo jatend piny pachili umanade koro ngeni anta wacho ni kaka gigoya 10-0 koro gima dhi nyiso gini miyauru latitude mar mondo awach tu campaign mar siasa moko nyiso gima nyo Junet owacho kech no kaneno TV nyoro koro ema ginyisa ni sawa dhia tachake amuki kanyo ema jatenda bere Latifa Mudiro wacho ni ose thuolo mwami osekalo anto buda dhia Jayong sing awawa otime otik mane mwadwaro then after that to gingisa ne ibro go na simu kore na limo Rosari irito mundo goni simu apa ni gimanya koda mugajongo kiani interview process aka nantiere no ridora kendi sim process aka kodi mari no bedo na to ni biro interview nyadi ngeni mbaka na boro mbaka kila ngato mbaka na boro omiyo anyar mar fizikeche mokwongo atiyo gi Sharon gi Chris be but Sharon watiyo ga enya koro kano land tich mokwongo donge na wachi ni or picha video moro matin koro mano e mokwongo yoro picha yoro video okawo thuolo onge gini winjo napenjo Sharon ngeni sama oluong je tich nyaka ng'i ni to ng'agiri mosedhi mondo king'e ni ichung' kar kanya enya to jomisetiyo godo koro ka penjo Sharon to wacho ni apodi koro oluongwa e interview mokwongo no wabiro wagoye orumo aduogo kendo mar ariyo gima ne lich ni napek to napek dweche mang'eny koro kata biro manyo tich man napenjo ni bende wach ni ng'ama pek kik bi no kaneno kanyo koro gima ng'iyo ni ondik ni nyaka ibed kama gik modongo an go minwa bende wacho ni ng'ato pek nyaka chieng' otho bende konyuole ko pek koro lageni ma en safar mabiro rumo koro wabiro mokwongo wach ni kiki no wabro gochoni gocho gani pek oken ng'ol koro kwa gocho mara obudho chako luongo mar ariyo apa ni mariyo norumo kodi wabiro kendo kaito bang'e to ng'ato ng'iso ni gima nurito no to koro bare osetim kepo ji piem ne gir kacha kendo joma ni kawo no osekaw ma oselod nikech wabudho mawacho ni yawa gini no odong' kanyo wagocho gi Sharon to penjo ni Sharon osegoch ngeni samoro biparo ni ng'ato pandi koro wacho ni Sharon wacho ka adier ni pok yudo simu Sharon wacho ni pok ayudo warito wacho ni samoro gini onge nikech piny biwinjo ni iyepo machiegni ni to nego be ni utiyo kata kapok oyawe thuolo machuo kapok oyawe koro wacho ni gini osebawa we wadhi mbele gi tijwa koro ne an gi tich moro awuok adhi Kisii awuok Nairobi kaseng'e ni ma osebaya koro chopo tich ang'wen pod an Kisii tayudo simu ni bi ogocha tich adek interview tich ang'wen an gi seche matin ne 12 mondo achop Nairobi ma bi Roll Media to tich bende sayudo moro nadhi mbele gi ohanda swekra koro apenjo ng'ama ogona simu ni to be un gi thuolo machielo nikech sama antie ni to kika wuondan mabor thuolo to ng'isa ni onge thuolo machielo kasta paro ni ang'o madwaro adier e ngimana awacho ni tijni ema dwaro koro chuna ni mondo amany kaka awe tich ma Kisino abire tich ma Nairobi abiro apa ni mane interview mane watimo mogik koro ayudo panel gima danga wachi ni jogo ne gin joma mor and kaka ne ginena ne gin jok mo oera kaka ne ginena no e panel omiyo kata sama ne giwuoyo koda onge wach moro mano biro ni to be
gima nopenja ni konyori karang'o mane nyaka nawache nikech ok en gima ng'ato nyalo pande. Koro nawacho ni an safar na ochopo ka adong' gi thuolo maromo kama. Koro abet kanyo to ng'isa ni timane ang'o minyalo timo maduong'. Mokwongo kana biro na manyo tich mar reporting. Kae to chieng'no to penja ni koro ang' reporting koso idwa bedo ang' kata wacho ni adier kaka adier kiyiero gik moko ariyo gitang' na yier moro ni. Koro ng'isa ni ero ine chiro kibuye usri. Gola ne report. Mach wang. Awacho ni jogo luto puke pige. Nago report kaka mano mi script en oboke mosendiki koro ne gisom. Ong'isa ni bas kidwa ni chako tich tidwa ni tigo kinyi koso godhiambo nang'e na seyudo tich. Kama no penja sama dwa tiye. Nang'e na seyudo tich. Mano ne interview mar 4 ma kori penja ka adwa tiyo gokinyi kata godhiambo. Nitawacho ni nikech apek ang'e na bobedo gi nyathi matin. Koro tich mago kinyi to kabi nyalo ging'isa ni ok wadwari ka ne thuolo machuok. Wadwari ka ne thuolo malach. Koro kiki item geng'ori gi sa. Nyisa ni ponono kata nyathino ja higni 5 kata 10 inyalo tiyo sadi. Koro mano mane ogik to mana kaka nang'eyo ko penja sama tiyo to nang'e ni bas tich to koro aseyudo. Bang' mane nonyisi ni kogochi ni kosi nonyisi mane ni miseyudo. Bang' mane tapadi koro ne lere ni ang' ne wamanyi to ne gimanyo. To ng'omanyore Simfros nagocho na ahinya. Jane kiri mari nobedo marabe di bed machal gi mag Simfros geni. Process ma bendo kao ndalo mag interviews 4 aparo ni mara no dhi moro mar 5 to gimanya paro kabisa en kama koro osekawa mano mane watimo screen test ipimo gi TV tingeni podakia ji to ka winjo Simfros ma ing'e ne TV Sharon ne nie TV Lydia ne nie TV Ana e radio Joyce be nie TV Ana e radio acho ni gi jogi te adhi nyalo okero gin minde kaw gi tata dhi dong kata kamano ero itimo kal nyalo mari to gima benda nya paro ka ipenja e interview nikech kapok abiro Ramogi natayo nyakalondo moro Kisumu to ginyisa ni to ere kaka iwuok weyo jatelo maduong' e radio tibiro bedo kae ang'o momiyo an gima ahero gima challenger ahero gima miya thuolo mar dongora gima nyien mapok atimo nikech kaka koro e nyakalondo nabedo higni 11 to acho ni kaka nanene nasetimo gimoro amora manyalo timo or samori pare wi kamano ni gigi te asetimo nge gimodong kabiro kendi to en kendo puonjruok manyien ichako ka ng'ama pok notimo nikech nitie gik matimore manyien pile ka pile ipuonjori gik manyien iromo gi ji manyien gi yore mopogore mag timo gik moko gimomiyo nomora donjo e Ramogi TV. To bende ngene kaka nisewacho ni nisebiro nyadi bich kidayo dhogi donge be ang'eni ni nitiere boma ma Kisumu nikech ni dak Kisumu wuodhe ma bende ni goya ne wuodhe mang'eny sam igoni simu gimoro sa 10 tinyisi ni kinyi dwari go kinyi en sacrifice nikech samoro kako goch ni godhiambo no to tich be dwaro samoro temo mondi negotiate wacho ni awa sani to time miya no tin kichor na time na kar mondi keta sari okinyi keta kata gimoro sa 6 mondo mi thuolo mar wuoth kato be tich ma bende ne ntiere gima duong' ma bende ber ka ng'ato wacho en ni okipondi ibedo jamungwana iwacho ni gima timore ten 1 2 3 mondo kata ken gi safachi mang'eny no ero ka gini joma nyalo winji to winji maber kar mondi pondi kae to bang'e matin tineni kama chielo anapani aoro nuote mag puoch gi pak dongo pame kata ya pamno apare anapamu dongo bede go pamna wuoth no kiyot no tek samoro jomoko nyalo ni nwabiro kaka mna kanida yo dhoji kata mna e chenro mag interview nen manodi ochienge achiel apani na gitimo pedha maging'iyo magitimo nonro margi unten winjoru bitiju kendo tiyo o yo makare alana keni mari no bedo nade nikech kinde mathoth ka intiere nyakalondo mar Ramogi akeni ni mari chenro mari mar adhok sani njatelo maduong' mane county ma Kisumu akeni mari no bedo nade erokamano Sharon adonjo Roll Media Services dwe mar 8 2017 kaka reporter mar Ramogi then ingeni Roll Media kambi maduong' en ano wacho ni okanyalo wacho ni en jadoho nikech onyalo bedo jadoho kaka kukudenja nikech joge ng'eny kora sebedo all this time ka
a report ne radio, then digital bende nikech wang'eyo ni sani lwasi mar fwambo gi keyo oselokore. Anyalo paro kane jatenda moro achiel, Nyasaye oketinye kama okwe, Robin Jogu, ne wachonwaga ni past gimoro komuoch tikuongo ikete e mbui mondi. Owach kata ni sani koro ne antiere kamoro kata dang' awach kata mana ni nitie masira moro sorry kuom hayo marach otimore kata mar apaya. Kichopo kanyo ni to tiji en chopo yudo nang'o motimore, kiyudo joneno mane kanyo, igo pichni achiel ariyo tikeye ng'wech nikech wang'eyo ni news ok rit ng'ato. En gino ma kotimore owachoga ni komuoch to wan kode. Koro asebedo kaka reporter mar radio, mar digital, to kane koro inyuolo nyathi manyien mar Ramogi TV ni, adonje iye kendo okanyal wacho mathoth ahinya, moko wacho ga ni mag piny buro loyo. To en nyathi manyien kendo ma wahero nyaka golo oko gino mwanyiso jopiny, gino mwalande radio, gino mwandiko e pages mag Facebook, mag Twitter. En gino ma ochungi mane kare machopo mok mul ng'ato kamoro marach. Koro aparo ni wan wase kao okang' maber, kendo kaka koro Ramogi TV onyuol manyien, ananeno ni nitiere better days ahead. Wan gi oganda wa bedru kuikru ni maber pod biro e nyime kae, kendo wabiro chung' motegno. Apis ma Kisumu ka wan apis maduong' kaka nawacho na kambi duong', wan gi team maduong' ka mar Citizen TV mano ting'o Dismas gi Laura, Ramogi TV, wan gi Millicent, wan gi James, wan gi Jeff, wantiere gi team maduong' kae mar marketing, nikech ing'eyo ni kambi be nyaka ta ma omanyo go ohala ka kod kacha. Wan gi a very good team, jogo makibiro to rwaki, waikore mar tiyo ne jopiny kendo neno ni kambi maduong' mar All Media Services ni ma Ramogi TV en achiel kuom nyithinde odhi mbele kendo chung' kaka, nikech wang'eyo ni kuom ndalo mathoth kata piny mangima dhano geno kuom jondiko kaka iluongo ni ng'ato ni the media. Wan e wang' jopiny, ntiga iwacho ga ni wan e fourth estate. Taparo ni kaka weche dhini wadhi idho mos nitie wanyalo tinga wanyalo thulo. Koro wabro bedo kendo wabro dhi mbele kod tich maonge deo wang'. Wabro neno ni jopiny oganda wa obedo kod thuolo mar bedo kod gino manyalo golo duondgi oko, gino manyalo konyogi ka gin gi shida mopogore kor gweng'. Ka nitie ber ma kata piny owacho mamalo kata ma counties osetimo, mago bende wabro neno ni wagolo oko kanyo mondo wane ni chutho to watimo tijno mar fwambo kod keyo kendo konyo gandawa. Erokamano Alan, mana kaka Alan osewacho nyakwa Ramogi Jwang'a TV ka TV mar Ramogi TV wantiere gi chenro mopogore opogore, kinde ka kinde chenro mamiyi mor gi mabende puonji.